Kaluwore kod tho mar Raila Amolo Odinga, oganda e konde mag Nairobi bende ne ok odong' chien kendo ne giwuok mar ywago jatelono. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode nyisowa kaka ne oganda odonjo e chuny boma ma Nairobi ka. E boma ma Nairobi, lit mar tho Raila Odinga ne odonjo ne jopiny mana kaka gwenge mamoko. Jopiny ne ochako chokore e boma bang' winjo lendo mar tho Raila Odinga. En oganda maduong', moko oting'o obok, kama moko to oting'o picha Raila kod nyinge. Dengo kwako kuonde duto mag chuny boma, kendo ji chunygi lit kaluwore kod nindo mar jatelono ma okelo buok ne thoth ji e pachoka. Moko kuom jopiny manochopo e chuny boma ma Nairobi mar ywago Raila, dengo kawacho kaka en jalno manogeno Kenya kendo kaka gidong' maonge geno. I want to know what happening with Baba because I'm not happy with Baba. If not, we want to Baba this day to know what happening with Baba. Baba will be remembered as a very selfless person who used almost the entire of his life to fight for the common Mwananchi. Those people that you are seeing demonstrating here, they are doing this because of the legacy that Baba left behind. So our plea to the sitting government led by President William Ruto is that just give us time, give Baba the honor and dignity that he expects. Tuko hapa leo kuomboleza baba yetu ambaye tunampenda zaidi. Sasa mimi nashindwa kwani hii Kenya itakuwaje bila Raila ndani? Nani atatutetea sisi kama wana Kenya? Manake kama kuna ugumu Raila ndio anatusaidianga. Nilikuwa kwa ofisi na kolegi wangu akaniambia Raila amekufa. Singeenda hata kazi. Nikamwambia tu boss wangu it can never happen. So as Kenyans, venye unatuona hapa sisi ni mayatima, baba ndiye alikuwa baba yetu. Ugruok mar ji e boma ne okelo koda ka kethruok mar mwandu e kuonde moko e chuny boma. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.